ohasul Nairobi ka aja Homa Bay County ase kendo na college gi dhako minot na go college kawatieko waduto wajupuonje to wan gi ywak achiel kende kaka jopuonj mayot from 2013 nyaka sani Lydia sebedo katek pok oyudo tich to kan kenda jopuonj ng'eny nitie mano tieko mbele na nitie nyaka mang'e mutieko 208 pod ni oko jopuonj thagore oko kar keri bedo frustrated kar keri oko kar keri malich makerado gi japuonj an kata samire ne abiro kani igina school oseloro japuonj private pok oloro koro wakale a lot kendo wasandore kabisa to ng'ama nyalo winjo ywakwa onge wasetemo yawa josisa gi kata wajumbe wa mwan go ya ka giwinjwe gi wajupuonj ni jumbe ni en nga jumbe na en miyo mosomo licha en iluongo Dr. Eve Akinyi Obara, the only woman mwan go kabondo kasepol mbaro buk koro wasetemo josiasa linti okwe wajupuonj kendo koro no chuno wa